Ka wadhi nyime, oganda Luo modak e gwenge mamoko e pacho ka osebedo kod riwruogegi matayo chenro maggi mag dongruok kanyakla kod ketogi kanyakla. Ne waloso kod moko kuom oganda Luo modak Mombasa kod Nakuru e wi ber mar riwruok oganda Luo. Ma e kaka ne giloso. Members golo pesa, pesa ma gigolo wakonyogo nyithi oganda Luo mani Mombasa ka ma nigi jonyuolgi nigi rem korka school fees. Kata member bende ka nitiere gi rem kokelo to nitiere komiti ma koneno moseneno ni rem en ga adiera kendo en rem machal kama to kikonye. Koro mago e kidienje adek mwatimo. Nitie engineers, nitie doctors, nitie jopuonj kaka wan abe awuok e utalii. Kwabiro karachiel to wa invest e gimiluongo ni social capital. Wa share ideas, wanya timo ohala karachiel. Mar ariyo, ka nyawadu oyudo kuyo to wachung' kode nikech kwabet karachiel to wanya konyo ogandawa mang'eny. Riwruok wagi osemiyo wayudo kombe mag siasa. Jaluo nogo ngero moro ni riwruok e ang'owa e teko. Mar ariyo, wasebedo gi konyruok. Mokwongo, wan gi gik miluongo ni welfares. Welfares gi o cover the four counties. Welfares gi nigi officials mag gi. Then ka wawuok e welfares to wan gi council of elders ma miyowaga direction ka gimoro nitie. Koro seche moko nitie kata na wach moro ma dwaro ni jodongo obi ogo piny, ogo kom piny mondo oyal oro oket kwe e kindwa moso kaka diere mwadhi e lweny mar siasa. Kwariwore kaka onagi Nakuru ka, to gima wadwaro gi paro mosum mabor, wabiro yudo kaka wakonyore kaka onagi, ma kata ka en e yor siasa, to gima watimo ni wadwaro ka wan gi riwruok, to gima ditamwa yudo onge nikech wariwore.